Machiegni nyakora moge jwangi chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Man chenro mamedo koloni yore mopogore opogore ka ginyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwara moge jwang kawuono ka wachako chenro ni mar ohala gi mwandu, wamenyo ohala mano ma itime kaunti ma Kisumu ahinya gi jal miluongo kani Silas Omondi. Silas Omondi nigi duka mare mose gige sitima kata gigo matiyo kod teko mar sitima mopogore opogore kae. Dukane miluongo ni Kadianga Electronic Shop. Nyakwara moge jwang nyaka sani osebedo kotimo ohala ni e yo machal nade mamiyo bedo mopogore gi ohelni mamoko mago mauso gigo matiyo gi teko mar sitima. Ne wayudo thuolo mar twak kode kendo kamae kaka oleronwa mathoth gimopondo e ohande mano mag uso mwandugi. An mokwongo iluonga ni Silas Omondi Dianga. Adak e boma mar Kisumu kae kuom higni moingo 30 gi wiye. Nonyuola e piny mar Nyakach kocha, kasto kanaromo higa mar 94 nabiro e boma mar Kisumu kae. Ohala matimo ni en ohala mar stima. Auso gige mag stima, gik machalo kaka switches, lights magot, generators, pumps, TVs, wauso fridges, wauso ovens, wauso tools duto mitiyo kod stima, wauso gik machalo kaka consumer units, wauso security lights, wauso nyaka solar items. Gik mauso gi githoth sana, ok daluong gi te. Koro ohala ni nabede gi interest kane nera mani luongo ni Dazzle ni nochake. Ka nochako time kamano to natiyo ne matin, kaeto awuok mondo adhi apuonjra loso gigi. Meanings nadhi atimo electrical installation. Kanyo ka natieko to nachako tiyo nega ji matin kayudo contract starting no. Kane mana atemo manyagora mana ayudo pesa moro matin mane nyachopo 200,000. Kana asechoko 200,000 to naneno ni donga nyalo yao duka mar stima. Kech be nasetiyo ne nero mang'e kuonde mane gigole gik moko. Nawuok maringo dhi boma ma Nairobi, kune mana dhi awaro gik moko kanyo mane chopo 200,000 kabiro godo boma ma Kisumu ka. Ing'ene pile pile ji ong'iyo ga ni tich en mana white collar job. Nyaka wach na dhi e college makama, nyaka wach na e university makama, eka mondo koro miyo ndiki. An bende mago duto kano setamore to nang'iyora maneno ni antiere gi gimoro kuoma kae manyalo miya dhi mbele. Koro nok achayora, naneno ka an gi wich kech nanyalo fix stima, naneno ka an gi wich nanyalo timo ohala. Koro gima kamagi nomiya motivata mondo mi achak ohala. Kech gimoro amora timore gi sababu. Gite ok nyandike ofis mag sirikal. Koro ambe naneno ni an bende anyalo bedo achiel kuom jogo manyalo create jobs e pinywa mar Kenya kae. Ohala nigi challenges. En gi ber to be en gi challenges mang'eny. Challenges like sani kaka rates mag inflation odhi malo. Demands mag pesa ni malo maloyo mar yuto. Koro miyo weche ng'eny. Iyudo ka samoro dwe orumo, in gi jotije monego ichul, in gi bills monego ichul, onego ichul rent,
korka koni joma josolo osuru gi bende ni koni oketi matek mata. Koro ohala nigi wechege mang'eny matek maka ok ywa mana chunyi maber mitimo sinani to ok inyal. Koro en mana kaka iwacho ga pile pile ni jokinda ema keyo, kata koro wechego tek manade to ngima nyaka koro ang' dhi mbele. Kaka waketo bookkeeping giketo records wa maber, mago osemiyo konyowa. Piny sani obiro ma digital, wantiere gi systems motegno ma keep records wa, mangisowa stock ma wantiere godo, mangisowa stock mowuok, mangisowa ni pesa mwatiyo godo pile gi pesa modonjo. Koro owuonwa osebedo ka konyo wa ng'eyo ni ohala dhi maber kata ohala dhi marach. Koro bookkeeping kata record keeping no osekonyo ohala kae kabisa. Ing'e maber, okonyi ng'eyo nyaka gik ma customers dwaro. Ibro ng'eyo ni item ni gi item ni ema dhi moingo wadegi. Item ni ikete e stock to teri asara. Kiyudo ka nitiere items moko ma samoro en kanyo osetieko kata higa 2 to pok iuse. Sama pok iuse no en asara, nikech pesa no chalo gima pesa monindo kanyo, to pesa monindo en asara ne duka. Koro mane momiyo nwakelo system manyien mang'iyowa, makonyowa e records wa, kaka wauso dwe ka dwe, pesa modonjo te gi pesa mowuok, kaka pesa tiyo osebedo ka konyowa kabisa. Anya dwa kwayo ni ng'ato madwa timo ohala man gi pesa onge, ohala maonge pesa bende onge. Ohala ipuonjori kaka iwuoyo gi customers, kaka mae upuonja kaka wuoyo gi customers. Kech kadwa wuoyo gi customer tang'ise gima ng'eyo, gima winjo, gima somo. Anyalo biro ka takone ni mae switch ne kikao to nyalo tiekoni dweche makama kapok okethore, to mae kikao to obiro tiekoni ndalo makama to kethore, to mae kikao to biro budho. Koro in ka in gi pesa matin tabiro ng'ise ni en ma, to bende akonya kone kata kako dhi tweye. Iyudo ka samoro ntiere ng'ato ng'iewo switch to kia kako dhi tweye, onge gi fundi moro machiegni bute. Ka gin gik matindo gi anyalo advise modhi otwe kata kende, tanyalo kone kata kaka fix ma kata kodhi owang', koduogo na tang'ise ni makosa mitimo en magima ma itweyo kama. Koro miyo ohala matimo ni ohala mahero, atimo gima hero, ma kata di omiya chance moro achaka yiero ohala moro madatim, to ene madaduogo atime kendo. Chudo mar ohala nitie, kech ohala ok dang' bed ni isetime ka onge kony mokonyi godo. Osetimo madongo, nosemiyo nyithinda dhi sikul, osemiyo wadak karwa kama wadake, omiya wuok oko gokinyi gotieno taduogo. Anya bedo gi nyamburko na samoro kamoro manyalo dhi godo tich taduogo godo. To chudo mar ohala ten kaka ipango ohandi, kaka itiyo matek ne ohandi, kaka iwuoyo gi jogo mang'iewi, kata ngima koro tek. Ohala chudo nitie, to ohala bende okelo to okawo mang'eny, okelo gi kawo. Koro gigi iyudo ka seche moko gidwa romore, mokelo gi mokawo dwa romore.
ng'ata madwa timo biashara mora mora ma intiere, mokwongo nodwaro self commitment. Odwaro ni nyaka ibed kanyo ne gima idwa timo. Odwaro chiwruok mang'eny. Ohala dwaro tuonruok mang'eny. Ohala dwaro wuoyo maber. Ohala dwaro hera maber. Ohala samora mara dwa chake, odwaro location. Ohala dwaro bende networks mang'eny. Ohala dwaro horuok. Mondo ine matunda mar biashara. Kichako biashara kawuono, to kiny idwa ni ohala ni iseng'iewo godo mtoka. Kiny idwaro no ohala ni isegero godo ot. Kiny idwaro no ohala ni isetimo godo gik mang'eny. Mana kaka iwacho, jomariek wacho ni kata Rome nokoger godo odiechieng' achiel. Nyakuramoke Jwang' bang' winjo sigand Silas Omondi, en thuolo mwakawo machielo mar winjo kaka inyalo keto mwandu odago ni kiny ng'ama tin kata ng'ama duong'. Ma chenro mikelni ka kod kar keto mwandu mano mayudore okumba mar CIC Insurance Group. Kawuono wayudo thuolo mar twak kod Michael Ondiek. Michael Ondiek miyowa yie riekni mopogore opogore kaka inyalo keto mwandu e kinde ma ikungo to ahinya kitiyo kod CIC Insurance Group. Wawinjane maling'ling mopondo ma bende kawuono ikete lela kod jalony e wechegi mag okumba Michael Ondiek. Nyinga Michael Njoga Ondiek, awuod Karachuonyo dhot Makamser, e skul ma Kibugu. Atiyo CIC Insurance Group, e department ma CIC Life Assurance. Mae kama ikan time keno mar chenro mopogore opogore, mabro nyiso mabro yango ne ilak seche ma owuoyi. Nyikwara mogi e wach mar invest plan ma owacho ni wadwa oluoch. En achiel kuom migepe ma okonyo oganda mondo kenie. Mokwongo en migawo makonyo oganda man kod mpango mar timo keno ka eyo okang' machiegni to okang' mambele ma dongere wacho ni short term and long term goals. Jok mwang'iyo ahinya wachako gi ng'at ma jaiga 18 e higa ma malo kabisa, higa 60. Koro wang'iso gi ni ka ng'ato nyalo kene ka en kod geno bang' higni kama maromo kama nitie gik modwa notim. Koro wang'ise ni kar ka nyalo timo gigo kikeno gi invest plan. E invest plan ka wan kod kiwango mopogore opogore. Wan kod higa 12, wan kod higni 16, 20, to gima malo mogik higa 24. Koro wakonyo ng'ato mondo oyier ni to kany ma dhi kode kaluwore gi mpango kaka en owuon odwaro. Jok ma target ahinya kaka jomatindo. Iyudo ni ng'ama tindo chako tich kata tok university, maybe ka en higa 24, to wanyise ni bang' higni 4 nitie gik ibiro timo. To dwa konyi mondo pachino odonje wang'e. Wanyalo konye nang'o? Bang' higa 4 nitie pesa mwadhi chule. Bang' higa 8 nitie pesa mwadhi chule. Then higa mogik kokawo mar 12 to wachule mogik e higa mar 12. Mwachule e diere gi oluongo ni partial maturity. Tiende ni omachua partially. To mogik kabisa to luongo ni full maturity. Adieri mondo mi ken nyaka ibed gomenda. Sama wadwa konyo ng'ato to wang'iyo ni to ijapur, ijapuonj, koso ndiki gi migawo mar sirikal, koso kambi. Koro seche wakonyi to wapenji ni to inyalo chudo kopitia kambi, koso kopitia migawo mar sirikal, koso kopitia in japuonj ma TSC. Ka ng'ato ma japur kata johala to wanyise ni wanyalo konyi, inyalo chulo pesa mar keno no gi M-Pesa, kata inyalo keno kupitia bank,
bank mari nitiere winjruok ma idhi bank dhi ng'ado dwe ka dwe to kelo ne CAC. Kijapuonj to wan ga agreement gi TAC, ing'adi tikelo CAC. Koro kiwango ma in midwa save kata midwa kano, mano kaka in iwuon inyalo timo nade, inyalo manage kata inyalo yudo. Nitie ng'ama nyalo kano 2,000, wachako ga 2,000 tiji 3,000 4 kaka uwezo mari nyalo bedo. Mae kaka wakonyo oganda gi mondo keny. Nitiere owetewa gi nyimine mang'eny maloso pesa e yo ma ok nondike, ma dho ngere wacho ni informal sector. Wan gi jo riemba apiko giyudo pesa, wan gi miyo nyabe no uso matunda, wan go wadwa moro nyabe ni en gi ohala kata mar butchery, wayienegi wakonygigo bedo kodgi piny to wang'isogi ni in gi keno gi benki ni to wadhi to wang'ise ni bank ni wan go agreement biro kelonwa pesa. To kama no onge to wang'isi ni inyalo kelo keno mari kopit mar M-Pesa mibiro chulo waluongo ni quarterly, dweche 3, dweche 6 kata dweche 12. Koro ng'ato nyalo yie ni achulo higa mzima. Kamoro ma ng'ato kene mokwongo openjo ni to pesa ne bende ni e wang'e, bende ni makare, koso pesa ne biro lal. Daher nyiso oganda Nyikwa Ramogi, CAC Insurance Group en kambi maduong', en kambi man gi security. Pesa ni kikano kodwa, wan kodi wanyalo hakikisha ni pesa ni e wang'e kendo pesa ni safe. Wan gi body ma regulate insurance, IRA, makonyo jok makeno ok kata CAC kende e kembe te. Omiyo hakikisha oganda Nyikwa Ramogi kama mauntie, keno mari mantiere e CAC ni e wang'e kendo onge pesa ni manolal. An asetiyo gi CAC higni 15 mako higni 16 kendo oganda Nyikwa Ramogi manena mosekonyore kopitia kaka nakonyogi nyalo timo neno kendo giseyudo pesa gi maonge kiawa. Daher nyiso ni CAC Insurance nigi offices e taonde madongo e Kenya ka. Kibire piny onagi, wan go office Kisumu, wan go office Homa Bay, kendo e batho kanyo wan gi office Kisii. Magi offices mantiere mondo customers waduto te oyud kony e yo mayot. Daher wacho ni Nyikwa Ramogi ni insurance nitiere joma wuondo ji ni pesa ni biro lal. Keno ma safe, kizungu wacho ni safe, ma ok nyal lal kendo donje singo momiyi en mar insurance. Omiyo daher nyiso Nyikwa Ramogi kaw thuolo makende ni idonje office CAC man Homa Bay, man Kisumu kata Kisii. Ne joma man Migori nyadonjo Homa Bay kata Kisii kata manembi ni wamonde kigo. Ikaw thuolo ni mondo yepi mondo itim keno, nikech in e siro mar odi, in gi nyithindo, jogi tegemei, to mbele kucha nyaka tim pango mar pesa. Pesa nyaka ng'adne rieko, kiwe pesa ng'ado ni oula to mano kinidhi e yo maber. Koro kaw thuolo ni makende, orwako wuoyi makende, idonje CAC Insurance Group, ibed achiel kuom jogo motegno makeno. Mae wach maleo madanyisu Nyikwa Ramogi. Erokamano. Nyakwa Ramogi jwang'e thuolo ni wakawo mar puonji kaka inyalo chako ohala kendo kaka inyalo tae e yo makare. Imiyo kawuono wasewinjo sigedni 2. Mokwongo mar jawo ohala, machielo riekni ma isomono kaka onyalo keto mwandu kaluwore kod yuto mago ma wayudo e kinde ma watimo ohala. Wakawo yweyo masani. Kaduogo abiro kae kod jawo ohala mar juma.
Mande panasa kwedidi ne kike udhogi no but parnet. Samara mara mai ni weni ketho weche. Onge gima nyalo lokore kidhauna. Nyiso ni Raj pok oduogo nyalo bedo ni apari ahinya. Nyaminwa, kik ibed kaka Varsha mano ringo neko. Parinit osewe gi jaode. Rajiv owayo Parinit moringo kamano. An ang'eyo midhiero ma un godo. To Rajiv oseweyo nyathi mowuok kae. Kiwacho adier gigi timorega. Jomoko riwoga arus, kasto giringo giwe mondegi. In kidwa ni nyathini noriw keny kendo, wan kae wanyalo miye ng'ato. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Machiegni kendo nyakora moge jwangi chenro mar ohala gi mwandu kenen mor mara ni podi kete kar kae chenro ni arne wachaki nyaka sani ma waduogo e telo ni mogik mar ohala gi mwandu. Bende e chenro ni inyalo orno ote machuok kikono wan ni chenro yudeyo machal nade riekni magi ma intiere godo ohala mane ma itimo kae to bang'e wabedo thuolo mar biro iri. Yorno ote machuok SMS line wa ma en 23 kata mbui mar Facebook, YouTube kod mano mar X kachel koda ka Instagram yudo ga nying mar Ramogi TV. Nyakora moge jwang bise penjori ni ohala ma sikul itayo e yo machal nade. Kawuono e chenro ni mar ohala gi mwandu e mesa mar ja ohala mar juma. Wada winjo sigan nyadendi Phoebe Mboya. Phoebe Mboya timo ohala no mano mar sikul mabende nochako masane wacho ni kelo ne yuto kachel koda ka chiwo thuolo mag somo ne oganda mathoth. Mae mowacho ni miye moro mokalo ni mar okawo rieko to miyo jok moko. Ei tich mihero kachel koda ka ohala makelo ni yuto giromo kama chal nade. Magimiyo kawuono Phoebe Mboya ma e kaunti ma Migori ma bende e wuon sikul mano mar Milimani Hillcrest Academy ma yudore kaunti ma Migori. Kawuono ni e ja ohala wa mar juma. Erokamano. An Phoebe Achieng Mboya, nyar Kadem, motedo Karachuonyo Kendu Bay. Kama wantie ni en Migori, around Kawa, Suna East. Ohala mwatimo en school, wan gi comprehensive school, luongo ni Milimani Hillcrest comprehensive school. Wan gi from reception to junior school, wachope grade 9 now. Milimani Hillcrest Academy nochakore in 2011 kane wachako gi nyithindo beach actually. Ne wachako gi nyithindo beach. Right now wan gi nyithindo 671. Koro back in 2011 emane wachake. Kana nachake ane mana atiyo kenda and nachake ka en ECD kiwango mapiny mogik. Koro tich matek mane watimo emano miyo jonyuol ohero tich ma nyithindo koro biro mos ma koro gichopo e namba ma gintie sani. E school ka ng'ato chako environment onego bed maber. Then relationship mari gi jonyuol gi the surrounding onego bed maber. Koro facilities mane iye bonego bed maber. Ntie capital ma ng'ato onego bed nigo nikech kama nyithindo some onego bed kamoro ma conducive maber. Koro mago are some of the things ma ng'ato onego bed goro kachako ohala. Gik ma nyithindo bede, books misomo, maluwore gi curriculum mwatimo sani. E gweng' kama intiere, dwani i-relate gi jonyuol maber. Gimoro amora momako ng'ato, you be part of it. Kantie gimitime community no, you be part, ibedo
ei gima timore alwora no. Koro you be part and parcel of the community, then gimora mora they will support you. Gibro bedo kodi samora gimora mora mitimo in bende. Erokamano, discipline en ni ing'iyo ni ang'o midatimo timiyo gimora mora priority. Like at end month, the first thing manyaka itim en ni chulo jopuonj mondo gibed satisfied. At times, anyalo kata chulo jopuonj madong ni kora onge pesa, but kise chulo japuonj to in guaranteed ni tich biro dhi mbele. Koro gik motelo go ema ikuongi chako go ma ok ikelo luxuries moko matindo tindo. Challenge nitie challenges ohala mar school ni. Challenge maduong' kabisa en mana mar jonyuol ma ok ochulo fee in time, and then nitie jomoko mabe ok ochulo completely to gidaro nyithindo with those balances. Koro mano miyo at times obedo loss. Another challenge matin mantie ni samoro transfers mag jopuonj. In gi teacher A kawuono, kiny oyudo maybe a greener pasture or okawe gi government, which is also a greener pasture. So those are some of the challenges, but we manage. A school bus car, it's a process. Unless kidwa chako ohala, to it would be easy nikech mago gik michano mos, but kopo ni chako without it to chuni ni mondi save mos ko kamano to yud kata hola more bank mondi ing'iew go nyamburko. Gigi ok nyabiro dichiel, they come with the time, and it calls for patience. Iketa chunyi mos titima to Nyasaye bilame iye, then you will just succeed. Ohala mar school en gima ber, and I would say ni en gima ber nikech one, okena ena ohala kende. Nurturing nyathi kigole piny kitere malo is the best thing we can give to the community. Get that child en nyathi kawuono, tomorrow bro bedo a better person. So the passion mantie mar nurturing nyathino should be the first thing. Koro let us just, those who have that manigi dwarono mar konyo community. In fact, ki konyo nyathi achiel ti konyo community. Koro kik ng'ato ol konyo Kenya makiny en kikonyo nyathi. Kikonyo nyathi kawuono ti konyo ngima mar Kenya makiny. Koro I would urge jogo madwani mondo bed go ohala mar school. Mokwongo gikwong ging'e ni gikonyo nyathi, then biashara no will just come in it. Kik ng'ato ol, challenges nitie matindo tindo, but kiketa Nyasaye mbele and then you just work hard, then you'll just manage. Wan gi ECD section ma emutingo nyithindo mang'eny ahinya. Then wan gi lower, wan gi upper and the JS. And then wan gi nyithindo mabor masomo bernegi to bernegi mana Milimani Hillcrest Academy ka. Koro nechuno wani mondo wa accommodate jogo mabor ma ok nyal commute. So we have a boarding wing ma nyithindo gi are here. Bedo gi nyithindo e school ka calls for commitment. You come to school very early, ibiro gokinyi kabisa kendo wuok be nyaka iwuog modeko king'iyo gi. In fact kata abet ma gidhi ginindi kore kanyalo wuok. Koro it's good to be with them. Ober bedo gi nyithindo gi kanyakla, kendo challenges mantie matindo go we manage.
Milimani Hillcrest Academy nitiere along Post Angege Road next to Kawa Junction. Kanye mawantie. Namba simu mar Milimani Hillcrest Academy en 0720-091-555. 0720-091-555. Mano namba makigoyo tiyudowa at Milimani Hillcrest Academy. Karibuni sana. Nyakwara Mogejwang sigana ka sigana nigi puonj mare. Ka ginyalo chako ohala moro kata riekni madwarore mar mondo mi tawo ohala mabendi sebedo kata ka ichako ka idhi kode nyime. E kinde ma chunyi podho ka timo ohala, tiwinjo sigeni abila ma wakelo ni kawuono mar Silas, kaachiel koda ka ohala machielo mitimo kod Phoebe Mboya e kaunti ma Migori. Riekni mwasumo kawuok kuom jolony, magi duto gin mag bero chenrowa mag timo ohala. Tudi koda kendo juma manyien, ka wakelo ni weli mamoko. Wabumi riekni mopogore opogore ka ginyalo chakogi kendo ka ginyalo tayogi e yo makare. Ago nero kamano kuom bedo koda odiochieng' ma kawuono e chenro ni mar ohala gi mwandu. Nyaka odiochieng' machielo juma manyien, nyinga Cleophas Oluoch, oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donji e viewsasa.com.